Alright, kwa mugi ngamo sero yukanyo endo wachako show ma elongo ni every Wednesday. Kawuono en celebrity gossip wabiro kaende wan gi Kevo Makawili lungo ni Kevo marwa. Osekao kinde mathoth kapok wabiro kaende to kata kamano wachako paro kendo mondo me wachako bi kaende live. Kuilungo ni Kevo Makawili. Jogi wuoyo hit maker. Ije Kevo mane wuoyo koro wan kaende Kevo machiegni mokwongo kabisa. Yes bro. Ing'ama jung'eyo kadwa na chaka penji ne ilongi ni ng'awa nikech magi mosepenji Ramogi osepenji kuonde mang'eny sani jung'eyi kabisa. Adwa ni mana ni kaw thuolo ni mokwongo ikwongi mos jopenji. Yes. Amoso jopiny, amoso joneno, amoso jowinjo ni oimore uru. Jambo masane. Gisani to Kevo ti ang'o timore milando kamane bwana ndalo matin mworomo kodi ni bwana sema kwar bwana irom kode la agolo tin asechako poke on in gitin kore iwalo poke apoko tin. Okay, Kevo Makawili feel teru nade sana feel mara jawa ni Gisani. Feel okrach. Nana kusukuma pole do ndiaga no bagani kidogo vile no bagani ichimage sana Nairobi County. Yeah. Since jatendo ma county wanine Keth Weche wagi. Gonchelo kose bedo kodwa maber ahinya. Okay. Yeah, but though tunajaribu tunang'ang'ana watemo kaka wanyalo. Pede Chef Felix all the way from Mombasani wachuni umari mosna Kevo Makawili wachuni gino girimi ngamiero. Casto Sam be wachu kachani watching live from Rongo Town. Manu nyiso ni jo Mombasa waseru wako jorongo bosedonyo. Wadwa ni counties moko mudonge umbe kono uru kumu winje kanye. Jo Kisumu kubie ya Kisumu county jo mabei jo Mombasa wapongo. Jo Kisumu pa ni pod gen gi ichwang kalore gi ng'anyo muchungi nene kaka nyocha baba oloro ng'anyo koro jomoko poni gi ichwang akeni yimbende iyo wanko situ ine sawa gi baba leta enya muchunge ng'anyo baba Jagor moginga mani kanyo endo wane chelo mar celebrity gossip mabiro ni every Wednesday. Kawuono ni endi wan kaende gi Kevo Makawili. Aneno ka samdi wacho ni watching from Rongo Town. Jorongo sedonjo kanyo mang'eny manare no endo. Jo Kisumu ere jo Siaya, ere jo Kamagambo, koso Kamagambo cheto poni Rongo yao mayo. Ere jo Mabei, wadwaro jo Sori, wadwaro jok mopogore kisedonjo kanyo ende iwacho ni umari ana winji from kuma chalo kama ng'ato kosedonjo iwacho ni ambe winji from kumoro machalo kama endi ng'ato andini kuma chalo kama endi wadhi mbele kamano endo. Aneno ka wuod nyajok wacho ni umari mosna jo Siaya duto an Kiambu kono. Okay, jo Siaya pokeni salamu. Umari okay, Koleta wacho ni Koleta from Momo Bay niko kama kawa. Okay, Koleta from Momo Bay, Joma Bay eru yudo ng'atu ose represent. Casto Angira GK wacho ni manu wuod Nyaseme mosnago. Angira GK. Okay. Manu wuod Nyaseme. Okay. Apane waseka usalamu kaka giwacho no endo kendo wadwa ni wadhia ng'wech. Kevo Makawili. Ing'ama sani koro osebudhe fendi ni endi to Jose biro ka timo launching mopogore sana nyaka koro nwa walokiga. In poko winjo ke lando kata iwacho ni igolo gimoro manyien kata ipango timo nwa gimoro. Debe ndego me wa surprise koso Omari Nash. Adiere ya wito timo gik malich. Golo tombe, pango launching. Kama iwitime gik malich abe okaninda ahinya. Yeah. Isani mowini an kod project. Mademiyo jopiny kendo dhi bedo surprise maduong' sana. Yeah. Kendo gin gigo mang'eyo ni kadhi agolo makete it jopiny. Machaka kete wang' jopiny. Ang'eyo ni jopiny biro rwako. Yeah. Kendo
worry about that kabisa. Mokni lenga keju. Kaki ngeni juice be lukawa jone kibolo vilija to nolalu. Ya kibulali yawa Mari tumu ayodo, tumu nyolo ayodo. Tumu wabiro we. Tumu no bende wabiro we. Tumu no bende dwaro resources mutego. Yeah. Okay. Do gisamo weni anti-record project. Matimo ntombe mabayo sana. Yeah. So ubiro mana winjo gi kabisa. Tokevo ntigi ma timorega ma kata sane iwinjo ka ji moko wacho achiel ariyo adek iyudo ni igolo thumbeni maber kabisa kisegolo ma joma puyo joma wacho ni ok ober wacho because ang'e ni ok inyal moro ji te mano mang'eyo en ang'o matimore e field ne iyudo ka kisegolo thum to mari be wuok ni ikwalo thume gini timorega ok imiwa sinani matin debet ni ati inyalo compose gima chal koda kozo anyalo wuoka mar kini kozo en gima timore nyaka ka iwacho ni wakaw line mar ng'ano Omari sewinjo maber ni thumo onge wuono wacho ni thumo onge wuono yawuoyi nobiro nogoye nowe mon nobiro nogoye nowe gima nyalo advice my fellow artist kaka muso upcoming artist nikech Jotumbe makor ka adier samoro nitie kijana ma kor ka wuok piny nitie jathum moro moseidho man malo kabisa. Koro yudo ni kijana ni maybe oonge kaka onyalo dhi timo thume moro maybe samoro nitie kata mano example kawacho ni ng'ato timo kiketo wache dho winjo iwacho makawili di kamoro ma maybe kata ng'ate moro ng'ata fans nyalo timo plano abiro kumo mari time create gikegi to samoro nyaka some of the words mo mari samoro tiyo gode gike samo create gikegi ineno kete simba kanyo to dhi atang'o ne jatenda chane bwana mari cha timo gik moko kacha medo to ayudo kukawo weche moko adeko keto kacha to weche biro nyalo konyo Koro en mana gima nyiso upcoming artists ni work hard. Work hard to prove jomoko mwayuak ne gino kawo mekwago wrong. Ni nyalo do ni ko kawo bugini ni gore maber ni kata picha mari nash magoro maber ni ng'ato biro to ng'iyo lwera no kaka time to dio goro mo mari nash machielo mondo mari nash koro en mondo koro ousre kocha neno still anyalo kata bukora koro takawa dia goro ng'ama chielo iwe mini goro no awe mari nash magoro mang'acho kawo cha igoro ng'ama chielo awinji neno koro mano it's up to one kaka jothumbe mondo wa work hard oweketo wach moro ni ang'ane ukawo thuma in sama no ukawo thuma ni ya yo ka thum no sego kach bigi no go oegi no mielo piny mangima princess buri no go oegi no mielo piny mangima igoni ko wane wangla wagoy porji mielo sameni ka thumi ine timamo but yudo ka ng'ato ka thumi umari wedi go dogi mang'eny wedi complain mang'eny prove jakuogo no wrong lakini kata kapo ni sem no ka thumi to wero kaka ni were gano ka thum no ibede go de prove ng'ano wrong de go thum no kaka ni go koro ine wuon thum koro ine mani compose thum to ng'ato mai composition mari no tero ne japuoy ireno ka thum no kaka ni yok kaka ni composition no mado ndi jopiny wuone ma decide ni bwana kare ng'ani to kevo ni to no ka thum ng'acha donge samoro odhi okongo ni gole kevo mano doesn't matter to samoro no ka mari misegolo to dhi koro dhi omedo weche moko mochako luoko no mari ne original Thumi mani golo chama ng'ano biro kawo to dhi omede weche ne moko chamache thum original digo thum no kaka ni lose ma ng'ano biro winje kigoye mokawe odhigo kikirit ni kosegole kor kichako koke social media ni thuma Thumi no en thumi ndio digo kaka ni ng'ano kwale no welgi ma ng'ano medo nikech imbe nitie meki moko ma ok omede ima ok omedo mokwalo no nitie momedo gi meki to imbe nitie meki mano ko meki go kete thum onge ng'ama biro kwani
Lekoro mo ka kuinjo no endo ma iluongo ni celebrity gossip kudho matek wan ka indigi Kevo Makawili iluongo ni Wuonya Seme. Aneno ka ibino kumuda wasiboda. Inge ibino kumu. Ibino kumuda wasiboda manager account. Edwino kumuda wasiboda. Edwino kumu no koro mano koro ngama serious. Kwach makwachi. Kwach makwachi. En koponi ati inene kumoro tingene ber nitiere. Okay. Edwino kumuda wasiboda karibu sana. Aneno bende jathum wadwa iluongo ni Paul Makodera. Paul Makodera artist Matthews. Mano nera. Anko karibu sana. Wane celebrity gossip kawuono wakuotho matek. Wano kwadwa ni wakuotho ng'ato mos. Wakuotho matek. Koro kaendi wan gi Kevo Makawili taneno kan tiere comments mosedonjo kacha mang'eny kabisa. Yes. Okadwa ni awegi ang' wach ni nitiere kaka maybe okadwa ni osom meko wandiga bikao kamondi iketnwa wifi wadwa somo comments ni kaendi comments ng'eny moingo data comments ng'eny makoro ingo data ing'amoro mosichopo no endo hapa ni iwinjo kaka Kevo wacho maber kabisa no endo osebedo yuak ma ahinya miyudo ka ng'ane yuak kata ng'ato sekwalo parodi na awilo logo awilo longo mano kwalo parodi na muhit go sana to noka yuak na dhie chaka gola kaka parodi ma owuok masawa koro iwinjo kaka Kevo wacho no endo ing'ama ni kanyo no samoro inyalo bet ne yuak niyo ng'ano ka Thuma wacho ne ya koponi ati thum mari imbe dhi gole agola kaka ni oningi gole we yuagori ni ati gini mondo jopiny makoro dhi opog wuon thum gi jaku owacho ni kalma thum ng'ama aneno ka Makodera wacho ni thumbe na abich ose Baba gero Paul Makodera would say no. Jako chopo. Agero ni maro do poko de. Kolabo kodi poko de. Kagi temo do ya ni rach anko. Paul Makodera yuago thumbe ni abich. Paul baba ama nyigi microphone. Umari Nash ka umosna maniluongo ni Stagal. Thank you so much Stagal. Alvin Oduor maniluongo ni manager bene kanyo no endo. Alvin, thank you so much. Yonde Junior wacho ni Kevo Makawili adonjo chon time maneni mayom. Kasto Lilian wacho ni correct. Di prove ng'ano wrong. Jothumbe nigi nyiego sana. Maniluongo ni Lilian Ongao. Wacho ni Lilian Ongao. Wacho ni in kaw Thumi to di prove go ng'ano. Jakuogno wrong. Yes. Ingeni nitie gimoro ma bende timore ka Kevo. Kiani wane wamede koso wane mwa correct. Iyudo ka jamedio biro kuma intiere somebody like Omari. Omari ni stage kata okobire stage but omenyi. Iwinjo? Nitie thumbi moro mipango gole. Goli very Omari dhi okete. To dhi ondiko gimoro ni Kevo Makawili a new song from Kevo Makawili. Kori ngeni wende ni chako trend ka. On the other side ousi but on the other side akiani en makoro nyayo kuoni koso kechi yudo ni inyalo yuak nana kwalo Thumi tan personally poka biro kata kumigochega iyudo but one gi the media group one gi Sini Kenya one go Mari one gi Mzuka and any other person even our fans. Okay, Omari no thank you wacho wunu to media control media usawa okanyal tamora kendo uso maber sana sama isebiro kuma Kevo Makawili perform joga Kevo Makawili ni fans perform dano enjoy to samoro juoke okelo ne thume moro ma poko golo bato goega samoro harakati mar di live kata kama Kevo Makawili gocheno mano okomiyo jathum machielo man maybe ne watch Kao time neko se kata samoro do maybe samoro nen Saturday Omari biro ka Kevo go thum ode live yudo ni koro jothumwa gi bende nyiore ga ineno Kevo no denare Kevo cha no denare samoro konyal manyo Kevo no e wall mar Kevo di manye wall mar Mari Nyash ko chopo ko Mari Nyash to de odo ka Omari Nyash
kibone ko thum moro ma be no segolo to ng'eny to ka thum change to ni ng'ani dwa take time ne mar mondo mi thum mane ma kevu ma kabiri kenyo ma pok awinjo ga ya ma pok awinjo doka ni chien odwoke ka en gi remote doka ni chien kanyo nyoko mano to kevu golo karang'o ma pok awinjo nyoko chako piny to thum chabe ng'ato segolo adieri ne mano owere ga were pok ogole omari gima un maybe unya utimo onge gima utimo marach un biro mondo me promote wan jothum mo kaw gini serious do ni ko mari biro ka kevo karo mari osediko kod jarapogi kevo dio bedo pengi video mar mari nash mano promote godo cha are jo kod to gola ngoma nyien ko sogo ma copyright harakati mar gola ngoma nyien do kanyo na maybe samoro anyalo kawe wat moko mago kota ngoma nyien to mane gima inyo wan kaka jothum kaka tisia adier samoro kata ko winjo thum mano kano watch adier kata kanen gimo watch later no Oni ube no diro kata comment monga nyoko ni maka wili mato me congratulations gol ma ni samoro no winji kumari nash kinyi ne ko di studio pongo ni tebo maka wili studio tebo maka wili pongo ne studio to koro ogo winjo weche ne moko kata mana thume moro manyo choko mami ke vuto golo gini ko biye kata kuma ko ina no mari koro mano sana gino bende yiwa moso okwan band leader mati maybe jomo surround way mati jomo surround way mati mo kata kaka nini magwa gi promoters managers jo winjo mo die hard sana die hard ero gino sana die hard ero gino sana to kendo gini bende gini advisors yes iko ni tem kama Bye. Tomorrow ito kamoro ka to me tumno ni kenya logo le style moro mo pogore. Na mano sana di manyo ba do medias houses ni. Punto wan ko bunu ki motich maber. Yeah. Ke chambe na dibet mamor na ni kin ke bogo cho egesa. We wala kama kumari na shu chopo. Berna marach. Berna marach. Be chinto kan shuwa ni nyalo ka otoma di media to machiele nyaka otoma di kwali gol parody. Golo musu winji. Sawa ba. Bazana loka poliji ni kai distagala wachini Omari Zianda. Omari Nyash. Kasto boy man wachini Omari Mosna Kevo makawili beteme Kevo. Ibeteme Kevo. Omari liko ndani twakber moswendo Kevo usijali bora ni gima gol thum. Bora ni ingima gol thum wa miel. Okay. Mitparatari. Sante wachini aneno mosna Kevo man. Mae wodimbo wakao kabisa. Danzi wodi nyakuchien. Umari mosna Kevo jangoma. Waina kao en omosia mos. Manu wodi nyakuchien. Oi matiyo mateka enya. To gima penjo makata fans be nyalo duoko ingeni kinde mang'eny iyudo ni mondo mi gol wer en nyiso ni en gima mise practice nikech ok inyalo donja e studio Kevo tigolo thum. Kora kiani advice madam wamire wan kaka jothum ni ka in thumbi manyien ti practice out ti check wer stage ko segini nikech ngeni fans be mamiyo ji psych ni ni tieto moro Kevo wero ga nyasa ti thum jako gol keni urani samoro thumi mpoki golo ne magolo kata pesa stage ngatu bire ni ati bwana tetho moro mi jagolo ka eri gimonyalo timo mondo watatu agini wagol thumbe wawer thumbe mose golo mari koso wani mo change attitude kaka artist mari tumjugi Mimi acha ni tumjugi ko lui mari tum an for example kuna wacho an kaka Kevo makawi adier an arajugi an juok thum lowa anyalo bedo kodi ka I create anything anyalo bedo mamit ni onge ni gima itemo penjo ni kapo nadwa golo thum kata kan gi thum moro manyien mondo kika goyo ko kacha en anyalo timo mano practice out kosechiek tadi agole mondo ka chak goyo stage dong mane penjo no anto maloso stage tu maloso sama juoka obiro no anyalo dhi show ta perform kata nyaka tiek show
to kago thumbe na mana segoto. Manyiso ni I create gituma na kanyo. Ka. Koro thum mari thum njugi. To sama loso thuma. Thum loso tek. An samora ntie mandiko. Ntie mabira biro na chuthum biro na bira kama. Yeah. Tawere immediately anyalo wero mari nas kata gilawe maber. Sani anya wero mari nas gilawe maber. No kumi mika wero lawo mari nas maber ni. Ngato dio kwa lawo mari nas maber ni. Ine no ba. Okay komoro. Yeah. Then any wood any journey. Yeah. Anu mari nas ani chakre 2020 puka golo to. Yeah. Kupogore gi manya golo mar bulldozer unyarudi. Yeah. To nya golo gi video do to maber. Yeah. Inyalo ringe YouTube kacha endo imanyo Kevo Makawili. Ogenya bulldozer. That's my latest song. Mana kendo ogol gi video baler kabisa. Good work, congratulations. Koro gima nyalo wacho ne jopiny an sani ji mang'eny pinjore to Kevo ni oleng. Yeah, Kevo oleng sana. Kevo ni oleng aling. Kevo oleng ya. Kevo ni oleng aling. Sani kaka Kevo Makawili an kod project kendo project ma serious. Yeah. O project ajecta. Okay, project ajecta. En project ma biro. Kendo adwa assure you ni by May everything will be okay. Abiro tieko gimoro amora kendo abiro kete it jopiny. Mpango ma wan go bende nitie. Okay, na mpango apanga. Koro ne joma penjo ni Kevo Makawili be nitie, Kevo nitie, Kevo perform, Kevo record, Kevo pod biro compose. Aneno ka viona wacho ka chania kwalo thum ni na winjo jathum moro be no ywak ne omae thum yawa. Jogi olokre Ruto gi Raila. Wadhi enda kumari konna Kevo gol na thum. Mani luongo ne viona dhiambo. Viona this. Kasto Amina Tracy wacho ni Omari niko ndani kabisa. Felen wacho ni niko tuned in. Judy Okelo wacho ni Kevo Makawili werna matina winji. George Owek wacho ni Omari mos na Kevo marwa. Stagal pod ne kanyo no endo. Thank you so much. Iwinjo? Nango? Iwinjo maber kabisa. Judy wacho ni Judy wacho na wer madain. Judy. Umagoka duoda no ler sari duoda. Sari duoda ler. Jogi no chular gi duoda chieng moro diere ko kanyo du chari omere okago tu manu ko kada chiemo ka chieng. Sari duoda tugo fully. Kiaga ibiro wer ni bele kale bire demba. Koro Kevo ingeni ko poni wacho ni in gi project manyien do bed ni an album single release koso launching ngeni gik moko poko. Abiro gi full album. Before the full album, tomorrow madwa keto mokwonge itu. Yeah. Very soon, as soon as possible. I'm trying my best. Ondo thumno ena achiel but ntie full album. En full album but nyini nyaka be abuogwe gimoro mathin mondo dongo ma. Yeah, it is true. Yes. Ikwongi keto moro ma made seriously. Yes. Okay. Mani luongo ni Kevo Makawili to Kevo mostly sani ji invest in video. Kaka waneno ka sani ni golo nwa ogenyo road ki video. Be wa expect ni ati mabiro mbele kanyo gibiro golo nwa gi video kosi kongi golo audio then ibiro chako golo video. Biro gi video full. Mano noma. Kori winjo ing'ama ni kanyo no endo gimitimo en dhi YouTube kachicha endo mar Kevo Makawili. Ti subscribe mondo anytime kopo ni oketo gimoro kanyo ti ibedo notified anytime ka Kevo oketo gimoro to you get to be notified. Koro ng'ama ni kanyo no endo tafadhali hakikisha ne idhi kachicha endo chak gi Facebook follow na Kevo Makawili. Dina kachicha YouTube subscribe Kevo Makawili, TikTok Kevo Makawili, Instagram, Twitter in manya Kevo Makawili owadga uo. Togo aneno ka jiponika Peter wacho ni Omari nataka nije nimletee Kevo Mwanza. Naona yeye anaweza style ya Peter Timba namjua.
Peter Timba. I think ana kuna show yake kitamba I think Mwanza. Bwanina no samana biro iricha. Iparo kigocho na tiwacho ni namba na okdonji. No wuoyo gi Peter. About shows moko ma Tanzania kocha. Kwa kombo Mwanza no kenda. Koro wadwa no wuoyo gi Peter Timba. Peter Timba no siep na by the way, emo wuoyo godo samini gocho na tiyudo kano chana wuoyo gi Peter Timba. So adwa ne mon wadhi kode. Amiso thwango na no wuoyo gi Peter modhi. Tamiso thwango dhi ong'udha e pod. Wach ni anu mari ukanya tiyogo. Ni pike ng'udha. True. No, mano true story. Mano true story. Peter gocho na kupenja kana jamani wabro diko. Kanya Saudi kapo ni chebonu wade kata UK no wadiko. Wade kori. But amiso thwango to ng'udha sa passport. Owacho ni Peter jama mimi anokeke. Okay ni wapungo wuoyo gi Peter otumo oz. Kora mizo giro tamako ni but Peter no sewe. Koro sani waloso wach kevo makawili to gi Thumi moko ntimo wan godo e kwano. Wan kaka jorotama. Ani magiketa brand ambassador Kenya kom. Rotama group. Peter Timba, thank you so much for tuning in. We love you so much. We love Team Rotama. Kendo mena kevo project achiel video gi audio ower go Rotama kwa biro temo pongo chako. Mona Rotama no be nice we. Mani pode ne chijuo ki podo tamre. Koro ato juo no seyi. Peter kwa ngada live ne be nice we. Tagocho ni mondi bugi kevo makawili. Wangado ne tagocho ni Peter Timba. Thank you so much my friend. Kunde pese konya ng'eny. Rock not tin wudu Kenya kan. Oh, Tin Wudu Kenya, thank you so much for joining. We love you so much and feel welcome. Thank you. America wanya albi jamani. MC Voke wacho ni ba mosna na MC Asebiro. Thank you so much for tuning in. Manilungu ni MC Voke. Kasto kevo osiepna matiyo matek. Sana mosnago. Manilungu ni Kotin 8. Viono wacho ni umari kevo omaki Kevumaki bande kuso. Kevumaki bande no. Bwana ini ngeke zongo dhulu chandi. Live church in David. Smatonya dok bene kache ndo wacho ni mosna kevo mano gimok dangwa gine. Okdangwa. We also love you so much. Thank you. Peter Timba so wacho ni okay. Koro kwatie koni tagucho ni. Twalo suweche. MC Voke wacho ni the wise man. Koro one ka kevo. Ingene kevo ntie gimoro ma iyudo ka joge wagi iyudo ka nitiere jok momako, iyudo ka post. In most cases poka neno ga maybe ngamuchung kaka maybe management team makoro lando posters mag kevo share gik moko machalo kamano. De bedni poki unveil no managers magi koso gionge. Nikech in most cases poka neno ngato ka gine kokine ma aneno kikete e page ni kacha or maybe with some friends to gine. Okay, umari. Tumwechengenya. Yeah. Tumwechengenya hapo nyuma na code management. Do okanye swali mipenja ni ngeni one gi bloggers, one gi management. Kuro swali ni ndi tu management leave alone the blogger. Bloggers to do kuma chiemo ni tie to gifitina. Leave alone blogger. Adwaro manager mo wacho ne ha. Chil kanyo. Ni code management. Yeah. Do umari gimora mora me timo e piny ka na kitimo with passion. Anyalo wacho ni an mapoka yudo strong manager, strong management manyalo manager. Maybe mayudo gino ni binga tungi biashara moro mutimo kando. Mayudo ni kevo makawili and time mar kevo makawili kata 30%, 70% uteri. Okay, maybe kata utende mo yao kata timo kata business na moro. Yeah. Mara reyo pokoro manager ma ang'eyo ni management kata managers ma onge gadieri. Okinyal trust you 100%. But nyakimie trust kaka manager. Yeah. I think ni an mapoka yudo manager manyalo trust, manyalo keto gimoro nkech pile mayudo gi. Reason mamiyo bende gichako giwuok I don't know. Maybe yudo manager ma weak, okonyal di manyo tich. Umari sani ohangla en competition. Yeah. Bache
compete gi jothum maka ok nyalo yudo manager manyalo wuok one on one madhi face wuon club kaka Kevo Makawili ana wuon anyalo wuok madhi face wuon club ibiro yudo ni okibitiyo okibitiyo every week in week kalo tiyo dichiel and mano gima osebedo ka hinya kechiro ni an gi manager but most of the cases okati manager tima onge koro miyo kane atemo keto manager mane an godo piny mondo wawuo wawach kaka wanyalo konyore kaka wanya to chal mano neno ka maybe afose gi gima ok onyal ma by the time mano we tich an ok ang'eyo owe tich ok obi tich after 1 week koro na message ni neno ni oendelea gi biashara mano timo ok onyal timo koro after there emo mitindi neno ka dika gi atimo kenda atimo gi kenda manyata emo manyo ate kata sani ane harakati mar manyo management amanyo ngama anybody out there ma feel ni nyalo timo management mar music please unveil yourself inbox Kevo Makawili DM ni kamora mora minyalo ba an capable mar manage band ni gimora mora mi biro dwaro an free mar timo gisani anti gimanya yudo iluongo ni Alvin but angeni Alvin nena ka but still Alvin pok bedo motegno industry mar wagla odwa ngama tene odwa ngama nyalo tele kode motegno koro kain ngat in gi experience mar management out kanyo oko kanyo please karating band and free inyalo inboxa obed piny wago kwano kaka wanyalo tiyo adier Kevo Makawili an artist a serious artist but Kevo Makawili ok nyalo gimora mora kende gik moko ng'eny thum ka ang ni par pango tich club ang ni par loso thum ang ni par diwer ne fans ang ni par that's why we bedo gi manager but manager mo bedo godo moko failures and managers se fail mang'eny to ging'ere kata samoro yaro nigi watch ka but maybe awacho ni maybe an mapok bati no luar maber mar yudo ng'ama nyalo konya ng'ama nyalo miya yo ng'ama nyalo ka Kevo timo makosa nyalo keto Kevo piny asa manager ni ba an gi experience 1 2 3 ka timo marach loka ine but mayudo gin modich ni pang tich wadwa go tich achiel od mayudo kinyo di tije cha kin kata Kevo no nindo gi jotije ne oko bad no seyudo matin mane yudo kode no kiny kendo en tije moro samoro ki ja Kevo ja piend Kevo dansa Kevo man kata gi nyithinde moko ariyo moko ni nyagi nyithindo adek giji tegemea samoro onge kata kuma do dhi tiyo onge hotel mar tiyo tegemea Kevo ya koro don konchiel kanye makoro biro ga ni band Kevo Makawili podho jotugo we Kevo nikech ano proper management onge akwayo oganda luo ibedo ko kanyo ibed kata ni in ng'a but in gi experience mar management okochuno ni management mar wanglo inya bedo manager mar gimora mora but so long as in gi experience mar management please hit my inbox nyakora mo kaka winjo no maniluongo ni Kevo Makawili wan ka inde celebrity gossip winjo kaka wach maler kabisa koponi ati inoko kanyo to maybe in gi lony rang'iny mamalo yor kaka nyalo tayo chenro mopogore kata iluongo ne tayo dongo tayo chenro mar band idwari inyalo manyo Kevo Makawili inbox ne kanyo no endo otiyo gi Kevo Makawili then mane gimoro ne bi awil goto then I think we all know sorry kuom tiyo gi nyingi ng'ato ka okati kode marach kata nyingi ji kadho okati godo marach for example someone like Pius Omudo Pius Omudo is a manager 001 you know the way Pius Omudo handle fans mag inda no day ni bro winjo ni fan marinda oketho nying Pius Omudo ni mudo no wuono marach fan mar kianga oketho nying nyalo ni wuono marach
One maybe samoro jok moro ni managers to chawa nikech one pod one maybe anyat ni one pod one kamoro ka neno. Duoko mamuol kueyo mirima. Yeah. Fan nyalo wacho anything. Fan nyalo wuoyo mi anyhow. Fan is always right. Fan is always, customer is always right. And customers are our fans. Kisama ng'ato wuok e ode uting'o silinge moro for beach, nodwano dhi omadho aluf adek, give me a beach. Alufa achiela ni kevo maka wili, miya bicha medu ufula doge out. Mano is your customer. Other side and fan. Yeah. To yudo ni kaka manager mar kevo kata manager mar Umari Nash go wuoyo gi ng'ani. Kata samoro penja Umari Nash ni to Umari Nash. To penja manager Umari Nash ni mera. Na kama. The way midwa doko godo fan kinyo kumochako duka kevo kochako nyom Umari Nash. Yeah. Nikichango obro dhi ni manager mare. Yeah. No wuoyo na manager. An manager no tama. Kutama. One wa support kevo, one wa support Umari but management mar kevo kata mar Umari Nash. Okber bayo no wach kwa de mielo kevo makawili, which is wrong. So kata ken manager mar upcoming artist mora mora. Be humble, tem matek. Makusip gi fans wagi. Makusip gi johera wagi. Mondo ichup jathumi ma in godo no. Kama dwarore kata bed ni onge nying industry mar hangla kata industry mar management mar johanga. Yeah. Duoko mamuol kueyo mirima. Wuoyo mamor ema kelo nyaka mor kamora mora gi jothum gi fans gi joherawa. Exactly. An kaka Kevo ahero joherana sana. Kani tie ng'ata mano chwanyore maybe about maybe management kata ng'o nikech nitie weche. Kevo makawili oeri kendo en kodi achiel kaka pile. Right, aneno ka ji pon ndiko kae de nyakwar mbaya wacho ni kone okaw chike apar, kata an nyakwar mbaya wacho ni inyalo kawo chike apar kata en be en kanyendo. Nyakwar mbaya gimitimo en just hit the inbox kata number is always there mondigine mondo utudru kode. Yes. Aneno ka Bruno Kobudho wacho ni Umari ni timo nang'o ba? Bruno Kobudho. Umari Kevo makawili no mora mang'eny. Ngoma ni muol. Anyumi nade. Ogoye thum no matin please. Mani luongo ni love chache David. Goye anyumi nade. Kasto Bruno ne penja kacha endo. Bruno wad wil matin par na wad no wuyo kasebelo gik ma ji matho. Samoro don't dawa kulevya. Jaka walok pacho matin. Pente makoko loka pale. Wewe juna wacho ni Pwani Land 001 tuned. This show ndio inafanya ni buy bundles. Most na Kevo though okiaya but with time wabongere. Dwe mara bi chakre kanyan Mombasa abiro ko tum kanyo ma serious. Wabiro Kiswahili sasa kwa hiyo. Twaja. Sisi twaja huko Mombasa. Mwanangu si twaja. Ano ko DJ Jesuba ano nyaseni wacho ni toto mos na Kevo ja Kristus wadwa. Hallelujah. Bruno parwach katito ba. Wach katito sawa. Atu duragi Kevo bangma. Mondo na ko ni wach Kevo Bruno. Koro osa. Teacher Jesuba wacho ni wasemole budho. Okay. Jefton Utino wacho ni tuned in from Fangano. Mbita. Omara kare gini winjo no. Mwani watemo kuambi wadwa goe mbita kono. Bwana Mbita kono usipena to Mbita. Mbita Mbita bwana anpugna nyono bukutere kata mawuotho tabia wuotho tayla. Bwana usipena ne kono bwana wan soja kena toyo ndalo moko watemo pango shoto noko timro maber. Bwana Kevo ka wan kodi kodi usipena ge be kuongeze kwase ya Tanzania no wakungwa ya Mombasa then wadhi Tanzania. Yes. Kwase ya Tanzania then wadhi Mbita. Sawa. Kolo no nyakwar mbaya wacho ni konyoka okay manono wasesomo kanyo. Koloch Evans wacho ni Umari Nash. Mos na Kevo makawili gino giri hit maker. Kasto wuod nyaloka wacho ni asedonjo full mos na Kevo manager to omany machielo. Thank you sir. Viki wodi kajaje ni Umari winji maler mos na Kevo. Citizen border wacho ni Umari mayie. Tuwaja to mane awa Kevo. Ili ketho gini.
Twaja tiende ni wabi bwana Karime inikia nyocho de bomba kono je ba ariwa inga kiswa ini. Okay. Sisi twaja mano kore kiswa ini sanivu. Twaja twala huko gidere ipachi luguna kwa yango. Pwesa. Twaja twala pwesa. Bernard Blado na mzazi ni kondani kama kaa. Basketball marke boma kawili. Konjera Maxwell wacheni ba muzika nyakao. Akao mos kebo makawili. Yes. Aneno ka jinika kabisa kendo I really like how they are so participating. Kiwere june wacho ni king konkevo ni ani follow back kai. Sawa. Keba musikanyo mano nyeri japuonjo bonyo. Citizen be wacho ni podurito odepo mai kwa chuno mari umari nas one kodi pamoja mos na jugi woyo. Mani Jogi Woyo actually there is something hot coming. He's planning to release a full album that is also going to come with videos, you know, because I know in most cases like our TV stations, the local TV stations and the rest, they really value and they advise us to produce the videos. So first of all, I want to appreciate Kevo Makawili so much because he has said that he's also working on videos. And to any other person that is outside there, just try to release some videos because it's selling more than audio, you know. Like you get that there are some people that just love chilling in the house, maybe indoor, by watching the videos, you know. So at a given point, they can pop into your video and watch too. So when you are outside there and you are making a plan of releasing your song, please have it in mind that you should also be working on videos. Koro Kevo Makawili, ise wachonegi maber kabisa kendamba wachoni gidhombo that Kevo Makawili has made it officially that if you are outside there and maybe you are an experienced manager, you can as well hit his inbox and talk. You can chit-chat with him so that you look at some of the ways of which you can use to make Kevo Makawili be stable again. Owacho maber kabisa ni engi mosebiro ka bage chien kanyo no endo maybe en mana because of management and the rest. To Kevo Makawili gi issue mar masani koro jilaro mar King Star upcoming stabilized in koro keti kanye because fail ni isebede for some time wanya wacho ni isebede fail ni ende to ji sane laro ma ano kana upcoming no upcoming in koro keti okay umani nas eto muka an puka udo raga Turewe pimo wia o turewe ni mos na maibon almost almost winya hilo umari nash tomwane an puka udo raga kamoro ni anyalo bedo king anyalo bedo kia prince anyalo bedo kia pumo ko chak gosani donge pumo ko chak gosani tumno chak gocho kata kapoko nyuol mamana kata kapoko nyuol mine kinge go masane gini kingo to mochagi gi Daudi ne gocho ne Solomon yes Solomon Daudi ne de to go ne Sol Tom to gi to mochago so cho umani nash tumen talent tumen kaka ball bentie king of football poka winjo isaka winjo body wala winjo magilugo ne the goat the snake kiango ineno koro gima nyalo nyiso jopiny kapo ni Nyasaye oyaw ni yo ma ibedo somewhere minyalo dhi stadium midhi go hangla wan ni to pong okin king king gin joma nochako gini wan do mana tiendegi king Kenya sayo tinya madhi achopo kuma nyingoche stadium chabe adhi amore kan king por gin joma nochake ka to gima miyo jogi waluongore ni king kiangogo we are proud kichudo ni for example Kevo Makawili na wuok ka achako gi ongengo achako ga jawa adonje kiango adonje drama adonje wer mandia wer atia wer kuma kama entertain japar Kenya chaka doka wer kuma kayani hii dongas wabeda beda proud of that toknintie for example sani danga chwake moingo father
moingo father. Chanto adonje thum ka ema pik. Mokanya wacho ni anyalo the above ema jalamo. Okanyal. Fan ema nyaneno kamano. Fans ema nyaneno ni kevo chato sane ni malo mar father. Kichunya wuon anadonjo angla ka father ka pik. Mu pik kanene agaja wa kanene no si pik adonjo weru kaneno si pik. Okanyal wuok ngwech pachaka chikra makale wika. Yeah. You will always respecting their mantiere no. Yeah. Kuru kadan bende kanya sa chopa kuma entire no da mor kendo da ana wonda duk ne sero kamano ni me chopo kuma father ni kuma father ntie. To kinya lungu ni king. Okanya lungu rani king. Kinge goro jogi to bro wacho. Jo maneno wagi mawinjo wagi bro wacho ni jama cha sano ingo ngane jama cha sano ingo ngane. But kika kao mind mar na ingo ngane no akete pa di pachi ya. Ineno. Koro mane gima nyalo nyisi o mari ni owangla okaonge king onge ango. Wanong'eyo ni jama cha kata mana toni nyadundo en kacha. I'm sure ni upija ka en bindo respected. Yeah. Respected. Yeah. Same karo sogo winyo cho bindo respecting yani mage joma no wacho ni gin legends. Yeah. Legend is a legend. Yeah. Okanyal wuok piny machaka kal makale mama kal legend go machaka kal nyaka wino lawi gini to koro ane kusema ineno. Awi. Koro mane gimo ni gubini wakawa kite pachwa. Respect, obey respect. Yeah. Okanyal pakora ni kia ni kodu magawitinda hii jana timo ranadno. Anan kevu makawili. Kaka na chako jamanya sa uchopo kani. En manero kamana ne jok maluwa kana jok mamiela mumia chopo ka. Tok niko raji ona ni an kuro an ngat moro malicha Yeah. Yeah. Kapo kwa tieko nitie gimoro mabe nie field kaendi keni une makoro maybe inyalo konwa achiel ariyo adek nikech maybe into koro e beti seneno joma donjo jomoko donjo yudi jomoko iyudo iyudo ni chon duond kevo makawile ne ong'e ng'ani mano to duond kevo duond uma basement mani ng'ani basement to sani maybe inyalo yudo ka ng'ato chako wer tikuongo weyo wero lines moko ariyo ka wacho ni mano ng'ane ing'eyo ni bwana alisa mangano chaka pani mano mari bwana kare mano ng'ane ipana ngomo no timore chon masani tok tim nikech iyudo ka sani ng'ato wuok bwana ma yani ng'ato kon bwana ng'ato wer koche tipani mano mari kare okeno mari to chon bwana Lady Mori nene mano mare kane poko cha kudogo nego eno juogi ineno ko timo ni ma peace go te umo nyaka siandane ko mano juogi koro Omari akene da wachi binango isiki gupenjo kaka insani uma basement ne wacho nango basement waka mano ne mare opije keni ne wacho nango opije ange mage leo ne chemo le wari tum en ineno mokwongo intro no very important. Wan tinde jothum mabiro masani wanene dhie studio keto headphone iti ya piano wadhi introduction very important by the way thum kamoro midi perform osemim kati di magolo thum to en thum mane dwa surprise godo ji ki gole it jopenjo jong'ang'ani ai mato kevo mato jarapogi mato inda mato ng'ane to wan tinde nitie ohangla sano timo ji teni ohangla wakajo kamano obed na samoro no ng'ato nyagone ma kevo makawile jawa kanyo upuonjore weda kama tinde nosewuok osedi studio golo thumo yawo bando ng'awo bana koro yudo ni ji mang'eny wan industry ni wang'eny to ji mang'eny ok recognize one. Samoro thum to wagolo mamitni but wagaga thum ruba value mar ohangla chal ka gima jomoko duoke piny jomoko duoko value mar ohangla wani piny ineno omiyo samoro kata kineno ka jathum oling kapok ogolo thum samoro nitie be gima pache moro paro samoro maybe chunye ne gombo no o swift kosotimago odhi kapodhi ohangla rumbo osego ohangla osego ohangla bengo osego koro wadwako ohangla bongo watim na ohangla rege be basement osego tinde wayoko ineno
Kuru jokama. Beda umari nas abed kevu makawili ngani obed ngane. Yeah. Mondo wangla wane ochomi kamoro. Jogi fans wagito ginto gineno wapile giwinjo wapile ginto kendo giaro wapile. Yeah. Fan kata sani madang nyathi moro dhi mago to bugo chakwero gines gik moko nono to ai nyathino ber. Nothing will make it. Nothing will go. Do like okay. Like okay. Look at trend, son. Okay. Siap nama okay. Awero nyako mokadwa. Fan no ngi wacha. Jadi dop kid no meet me. No ngi wacha. Kuru kebu makabiri. Gino dimit ne ngacha. Anto gino dua konya nade. Gira musip nama okadwa no. So mado siap nama okadwa. Ebende rugo siap ne mok siap nama okadwa no. Ebende rugo siap ne madware. Gi siap ne ka beno ne go bidi do koro bidi duari nikech nga. Nikech moro no. Nikech ja ok. Ivero amok do. Inyo ba. Koro thum wabedi kan kebu makawili. Yeah. Kadi studio digolo thum. My first word madi recognize me kebu makawili kuso umanga. Kibo. Arojo studio. They were small. Le. Mayo le kia ngono. Duol mokwongo duol mokumari. An kebu makawili da nyiso jo piny. Anan gi duonda. To duonda ni mondo chiemo ng'ato kawe. Bwana poka winjo kama. Bro bedo liel. Chanan gi duol mano gwedhna. An mokwongo ne oka no nan kena nyabedo jato. Onge miyo ma Nyasaye nokawo chunye e pinywa ka piny luo kani Queen of Wangla Lady Maureen and ok bedo kebu makawili. I swear to God. Nyasaye oket chunye kama okwe. To gwethne mane maybe samoro no wena to an mopok gweth no lwar e lwetani. Chieng' moro ne lwar. Mama no kano donjo studio ne wero thum to nego gima nitie to nego gima jopiny te ne nyalo winjo. Tala ma Nyasaye ni were ne no. Mondo luwa. Kichan bende an gi juogi no. Nitie jothum mari mako the studio kochako weto ngato bugo to inda golo thum mane no. Yeah, mano kinda Mano ngane. Nitie moro be mako the studio to ni to dongo swako golo thum mane no. Yeah, mano kodogo. Mano kodogo bwana. Mano nyathi moro manye werne Musa jakadala cha. Nitie moro mako the studio to ni kiwinjo ni to mano em. Ya to mano pije fado golo to. Ya mano kema, mano wuji manye bandi kebu makawili cha imutimore nade. Kese moro yenyo ni nyithindo gi, ya ban to nene bandi kebu no wero mathumbe hema wero thumbe inda ine. Yeah. Koro no dio kawo maende cha ni ana nyalo wer ka ngane, ko di studio to golo mana gik mane ngane mo nyalo wer cha no go. Determine an kebu makawili aran gi duonda. Awero duonda. Onge chieng' biro yudo ni kebu di studio ogolo thum kata duonde owuok. Mara marach no. Nitie 60% kata 70% moere. Yeah. To nitie 30% mang'eyo ni ok yeah. But the moment 70% gi medo chwako nago, kaka the moment 30% ka bende medo mana choro pod medo ma winje. Yeah. Sami winje no nyisore ni ihero kebu makawili. Yeah. Onge chieng' mabiro wer ka ng'ane, onge chieng' mabiro kawe duond ng'ane, onge chieng' mabiro kawe thum ng'ane. Anan kebu makawili composition an go yani tiyo thum makana nindo. Samoro anapo ka nindo go makawero gimoro no. Ewi nindo. Koro mano nyiso ni juogi. Jokama thum en juogi. Ne upcoming wete na an pod an upcoming jokama. Ne upcoming wete na mobiro kata modonjo game sani. Beda yin. Webedo ni kigolo thum to dhano wach ni to wer maka ng'ane. Nyathini okawo, nyathini oluoti e ng'ane, nyathini oluoti e kebu makawili, nyathini oluoti. No. Bed in. Chieng' moro show biro tero kamoro adi. Ging'ami kawo kata duonde no. Thum to kanyacho ni kawo nikech onge gima pok owinjo. Yeah. But the wall is very important. Chieng' moro thum luoni biro riwo kamoro achiel. Mit bwana chekuongni. Kuri kibiro gi duonde cha to kach baja duol mose miele ya kari ko indwa timo. Bed gi duondi. The way I don't swag.
en gi duonde thum to inyalo wero wera thum ke thum mar kata sani anyalo wero thum anyalo wero gimoro kata anyalo wero kendo nyalo siri mar go so chaka go thum no se wer onge gi nyao ganya pok no wer no se wer nya Kisumu pok no wer no se wer nya Sembo pok no wer onge nyako mo weche era pok no wach no se wach Oscar Magige ro je bodo ga ne ora ero nya karibu sana wudi nyando mano jugi wuoyo siekna mangita gigeri ngama bera ahinya an Oscar no timore marach Oscar no miya tija kamera no dhi ofela ma gimoro ma no rucho sani anyiewo kamera na kevo I'll be buying my own camera so pole kwa ngono wudi nyando wudi ero nyando pole an poka felo ga ngato Mario kwa ngono wudi nyando yipa dane makoso dane makoso na yudo ni iluongo ni red case ju red angoa red magic red magic bwana jamano koro nakosa bwana nimeya pichni kapo nan anur na video bwana mota more yawa koro Mario makamano weche to nyakora mogo wagoiro kama na yenya nyaka no chak bedo kaendi iwinjo kaka Kevo owacho no endo aneno kaendi ka comments ni kaendi Awilo nyakwaro Nanda wacho ni I'm present Jacqueline Atieno wacho ni Kevo wuo ikoni mari katara black magic ya black magic Othure wacho ni no Othure wacho ni lakini si wende nie mage kwalo to gibedo godo ke kose wuom da tumbe na mage kwalo to gibedo go ke sa ungeo ba tumbe ni mage kwalo so long as di kwal tum mana sawero to doga duonda idea pod nitie abro golo moko adeno ka wiri juni wacho ni mari nasikia jina lako ili upgrade from Umari Nash to Umari Nyash. Yes. Okay, Umari Patrick Giudo omosia kao amosu kanyo wakao watieko show ingama kore kodo nyosani wa duoko niero kama na yenya pole kumdeko wacha kwa rom kendo Wednesday menyeni kene wacho ni manager skunda Marera Primary School and nowhere a gospel Paknya sai matek to kindi med lemon wa ken but gimado na konjo peny ok ni ati ni ka ngatwiro angla to koro ko pak Jehova ana pako Nyasaye kendo adier kibiro kama Kevo makawili goche thum ma Kevo makawili tieko go en mar pako Nyasaye ing'eni girwani Nyasaye esingo Nyasaye to esiro ene mosiro wama sama chiwo kadie tijano sama chiwo kinyi ene momiya teko mar chiwo sama wuok kadie tijano ene momiya teko mar dhi tijno sama tieko tijano nyaka duok na erokamano sama donjo nyaka duok na erokamano gimoro amora nyaka waket Nyasaye mbele ene mambo te mar ariyo Umari Nash kwa tieko ne johera mag Kevo makawili Kevo makawili pod nitie Kevo makawili pod go thum Kevo makawili sani en kod projects motimo ma okaluru nisuri kata kiny abro bedi studio kain dai hard kata jaera mar Kevo makawili thumbe mar Kevo makawili to digombo mondo mi kata thum Kevo makawili moro nyingi okalie ni to Umari Nyash tuli upgrade Umari Nyash biro inbox na kanyo kuchakore kiny mano project manase chako kendo achake kiny to an kenda time gi chuny achiel arwako ute to mogik follow Kevo makawili e YouTube jokama konya uro e YouTube ni asayo samo wueni kane pok subscribe donje YouTube e simbi kanyo soto kata live ni mathin donje YouTube to subscribe Kevo makawili ibiro do thumbe Kevo ibiro ero kendi share osiepeni kuchakore Friday makinyni Easter ni akwa jera mag Kevo akwa Oscar Magigi wuda ero nyando en ka anene Magigi jogi wuoyo akwa Baba Regina anene Baba Regina Friday en Easter usiepa agocho kamoro ni egesa akwai mondi chopi di budha asebudho ni wuod nyando asebudho ni ba akwai ni on Friday arwaki egesa kata kapono ni dich
On Saturday, put an mana canteen, Makungeni Kaja Guru, Aqua Yusipa Mundi Chopi. Chopolino and a look near Camano. I say, Buduni Bianeka Manawagi, Woodmagige. Nakamara Kadala, Pokanen. Asai Magige, Mateki Chopi, Nejo era Mora. Friday, one Agesa. Saturday, one canteen. Tim Kevuma Kavili. Be winter tombe kevu. Mapuki winter, give me say winter. I need you a giveaway. You giveaway. You do not look come on. Oh, Diaro to Mulungi come on. Magige. The quarrel teacher sipra to Mulungi come on. Babarejena. I call in you Indian when you did. Atakiwero India wearing a ding. Manu magige. Jugi wayo. Woi ma wayo mo os. Alright, makayo wang. Kayo wang. Okay, kana akwa mangono gichien. Kayo wang. Kayo wang. Kano wango ye. Kaka na wango ye. Mau kiuka makati. Kiuka makati ni kanyo na endo. Mbane ne. Kako mewa. Anenoka Lizmo nodo yukache endo. Wacho ni kesho ni egesa. Lizmo wana pesa. Madam Madola, manu wune gesa. Yeah. Kendo boss na. Akpo ujo erawa. On Friday. Yeah. Wara duru gesa. Wa celebrate Pasaka na dongan Pasaka. Yeah, Pasaka. Wa celebrate Pasaka maber. Gi kue, gi mor, gi miel. Yo kama. Yeah. Kutimo na manu. Ana duku mwero kamano. Yeah. Kamano mwe. Kamano. One wabero kamana enya iluongo ni Super Sato waraduru kaecha LTN Luo Trending Nation nejoma de neno video ni YouTube LTN. Ugivi yona niseni wabire inbox. Iluongo wano wabire inbox. Viona wabire bila sani. Inbox. Inbox ganye mwadonje. Gimiru wano. Gimiru wano. Meanwhile kevuniti samuru jok manyalo gombo. Maybe mondi wene ginamba ni. Maginyalo yudi goma pe. Okay. Okay. Pole sana nyakwara onanda. Iwacho ni kevonge kunwa. Ulo mwanangu. Yeah. Kane wago yongwani. Kane wago. Balo ni bechingane ni. Bechingane ni kendo. Kane wachako era ginyara Lagos ya. Ne wada Kisumo. Kane wachako ngiyo ginyara Lagos ya. Ne wada Kisumo. Ni thumne poka donje. Kane wachako la. Ni poka ngeo jotumbe. Kane wachako la. Ni poka ngeo pija kaeli. Kane wachako era wani. Kisumo na riembongware. To wachiema chiema nyara Lego mama. Oknen gware angware. Gino nendiga. Ni riembongware. Kisumo na goyo ngware. Chiemo giwendo nyara Lagos ya. Kevona tiyo tel. Tone wadak ngi mama o. Sani koro onge. Ayude ping mane. Pesa moro jo. Kapushmini mono se kawe. Odi mane nyara Lego. Thank you so much. Kevoma kabili. Ngata manyalo duara. Gisani, iberi ngama ni biashara, iberi ngama ni bama nyago mbundo kevogoche. Yeah. Iberi ni ngaragarusu moro ingi party. Yes. Sani gisani inyalo manya ana wuon kaka kevo. Nke management board ne gigine kidogo. Koro kigombo yuda namba tiyo n 0722 850 471 0722 850 471. The Westman Kevuma Kavili Kevin Ojode. Thank you so much. Ngata mono watchwa kaka nwe chako jomoyudo wagi kore wagoero kamana enya because you took your time to at least be here. We know very well that you are committed, but you just spare your time at least to be here. Thank you so much. Yako Dennis Akaumos. Yeah. Bruno Kobuda Kaumos. Yona Diambo Mano Thumi mawinjo sani ya kane chako. Thank you Yona. Waromuru Friday egesa waromuru a YouTube channel mar Kevuma Kawili
waromuru LTN. To jokama, ng'ato mabe achwanyo. Agno wena weya. Gini ne en mar wuoyo. Mailuongo ni Lolwe. Mailuongo ni no LTN, Luo Trending Nation. Luo Trending Nation. Magiri jo Luo. Koro kata ka ng'ini ng'ama donjo wang'e ahinya jokama. Agno wena ibede jathomi, ibede ng'ata. Kwang'wano chuth. Kik dhi goya chien kon. Gimoro mama wachore kako wachore marach. Wase kwang'wono. Oscar Magigero wacho ni we are live with Steve Wood Mary. Steve. Pokayudo mawiligo baba. Magigero pokayudo mawiligo Wood Nyando. Aparo kinde mane nang'eyi Wood Nyando. Ne ok ang'eyi baba ratego Wood ahero kano. Steve Wood Mary manang'erago. Kanye mani Steve uzani ba ngani lich ngani ngama kwach magige ni ngama kwach kero wena magige mi to kendo mane mana were shit na Wood Nyando volume 1 chaka kwado volume zani wade 3 trend pokayudo mawiligo Wood Nyando Mosna Steve Wood Mary kone Steve na manye show makwongo goyo matuong mochula pesa mang'eny Steve mano manyo na kamoro ni pipeline kanyo be mano kelo na Wood Magigi Wood Nyando kanyo mane Steve mano pesa mochulo mari par ki wuke mar ng'ato to ng'ato mi ticho na sande podi wero ga copyright but ochuli 35,000 mano ng'ama licho mano ng'ama licho mano Steve Wood within Nairobi mano pesa ma Oscar no me tieng no gima Steve no me mano ma Steve me asa bandeja marma kanyo mana ng'e Wood Nyando nikech Steve Wood Mary alamo hawi maber ba akwayo Steve, akwayo Oscar, Friday, bumiela ba. Kevoka ina nuka kiweno. Ambe atieko show ni kawacho niya. Yes. Oscar Magige and the team, thank you so much. You people have been so good to me. It's only that I lost my phone. Koro kana lalo simu, to nalalo gimoro mori. In fact, number Oscar no kende mano. Itere wuth koso gitere. Kevo pino mari, itere wuth koso. Wabiro gi Kevo makawili dongen katito. Yes. Gimore makuri gol makuot, moro mo transport. Yana penjo ni donjo pesa di. I guess I donjo free. Bora ni metho timielo Kevo makawili. Yeah. Canteen be donjo free. Bora ni metho timielo Kevo makawili. Thank you so much. Mano imaler kabisa. Koro ne Oscar Magige give the team. We are very glad with you. We are so happy. It's only that I lost my phone. Koro nalalo nyaka contact mar engineer, contact mar Steve ma hapa ni number Oscar mona dongo. In fact Oscar no text no mia invite dalacha. Umi koro na aduga yudo ginene no. Number no. Koro Oscar Magige and the team. Please atimo mos negi mono temore. But je chien mono lalo si bano. Ay bagine mati ko gola ipa ni jogi gina no life Wood mi ipa jogi ni kanye Oscar Magige bwana Wood Magige kwal man gidi Wood yo mabendo se chup okay kwal no siri bwana wale ko no bwana Magige ko kwal no siri ya kwal no siri koro kwa Wood ka upande wa de kanya di adi Wood Nyando baba Regina ile kinyi wasani wan gumari newa ka ko ipa ni ko Wood ka wa de kanye ko Oscar Oscar kono kuna washai okikwal no kola siri nini kanye ipa ni ko Wood ka gumari wadi kanye wan koro wadi kanye to no se biro ka mwase biro mwase tieko ko wana wadi kanye tuntu ngi Wood Mary kwa no urusiri yao abiga ka una man gidi Wood yoma man gidi thank you so much asante sana biro late kwa setieko yoro makakoro wa vibe with friends anyise ni man gidi Saturday wan kacha kendo duge kendo wamisi duge canteen man gidi warom canteen wadwa ni joera tema Kevo waraduru canteen giegesa do canteen giegesa Kodemba erukamano baba kimoga live from Dandora Jodalas mano home ground Jodalas gini bitire nyaka Dandora ya kare Jodandara okay kare network ne kono ni baba simu ko mo ni simu ni zanyo simu nasenyeo lakini namba joke miyo an gi simu namba joke maonge erukamano jokama lakini ngeni Oscar de shule ode inbox LTN Lot
Nation.